Machiegni e sigand Thomas Joseph Odhiambo Mboya, ma bende ong'ere kaka Tom Mboya, ne onyuole e higa mar 1930 tarik 15 dwe mar aboro mar higano endi Kilimambogo. Jonyuol Thomas Odhiambo Mboya kata bende Tom Mboya ne tiyo e puothego eki mag tuoro e boma maduong' ma Thika. Maendi nochuno bende mondo gior Tom Mboya mondo chak wechege mag tiegruok e higano mar 1947 St. Mary's Yala e piny Nyanza, ma bende noduogo tiko tiegruok mare. Maendi nochune mondo bende odhi oriwre gi sikulno endi mar Mangu High School. Bang' yudo tiegruok kuok St. Mary's Yala e piny Nyanza, ne oduogo e dir boma maduong' ma Nairobi kaendi higa mar 1951, kama bende noyiere jatend migawo mar wechego eki mag ler kod sirikal mane tiyo e diereno endi. Bang' Kenya yudo loch kowuok e tend piny jowagunda, Tom Mboya ne oduogo bedo jaod bura ma Nairobi madiere kata bende Nairobi Central, masani ong'ere kaka Kamkunji constituency. Maendi nowuok bende kuom yiero manochwalne kod bende ker mokwongo Jomo Kenyatta. Achien ne oduogo bedo jatend migawo mag wechego eki mag ratiro kata kiero to Ministry of Justice. E higa mar 1953, jogo eki mane dhao Mau ne omaki koting'o koda ka bende Jomo Kenyatta. Maendi nochuno bende mondo gikwa Tom Mboya mondo telne duolno endi kata bende riwruok mar KAU, ma bende sirikal noduogo loro oko ka bende jogo mane tiyo ne matek ne ni oda ng'ech kendo ne chamo oganda kono endi. Thomas Joseph Odhiambo Mboya kata kiero to Tom Mboya ne odonjo e wechego eki mag keny e higa mar 1962 mane giro nyathi miluongo ni Maureen Odero, ma bende en achiel kuom jong'ad buche madongo e doho maduong' ma Mombasa. Nyathigi machielo ne gidendo ni Susan Mboya, ma bende otelo ne kampuni kata bende kampani no endi mar Coca-Cola, ma noyudo keny mare kod bende gavana machon ma Nairobi Evans Kiderum. Thomas Joseph Odhiambo Mboya, Tom Mboya ne oromo gi tho mare higa mar 1969 e dier boma maduong' ma Nairobi sa 6 odiochieng'. Higni 6 kende nyaka Kenya ne yudo loch mare. Joseph Odhiambo Tom Mboya, Ruoth Nyasaye oketi chunyi kamo kwe, ne waheri wuod Luo, to Nyasaye ne oheri moloyowa. Tudri koda an Ajuang Junior mondo ayangni weche mathoth kotenore gi thuond Luo mamoko machal kod maendi. Machiegni e sigand Thomas Joseph Odhiambo Mboya, ma bende ong'ere kaka Tom